kata tija chakare no kata tija chakare no loma nikech samise donje tijno to koro in jasiasa to ka in gi ward kaka North Sakwamara ma village ka village weekend ka weekend nitiere liel nitiere joma dwa dhi wuoth nitiere joma riembo nyithindgi school fees nitiere jo boda boda mani garambe nitiere women group mani garambe nyiso ni juma ka juma idwa medo gi joma dwa madhi be joma dwa chami nikech joma dwa chami be nitie we wanade nyiso girip jakamolo chieng' Wednesday nyiso ni juma ka juma nyaki bedi kima ok tin ne siling 40,000 mar mondi satisfy needs mag jogite to gimo sachicha ok biti mangoa ok bi nyalare so nyaki gori peksen kapok idonje tigo kwano ni gweng'wani ward madwa kaoni on average liete ginadi e juma chiel to youth group madwa timarambe to joma dwa madha ginadi astikoni to gi msara michulo cha bende danyal but ng'eny gi donjo kong'eyo ni msara to tin to adhi timang'owa wadhi deyo governor mondo timang'owa mondo gol again impeachment liera ka governor timatima kama we will impeach you to wuok ka governor okelo budget okwakal tigolo gichalo joma most of the time gi extort executive monde ka giyudo ang'owa giyud pesa mbekni ma Fred wacho ni gigoyo gi MCA